romo makamagi ok otimore. MCS koduogo kwayo pesa go kawuok e county ichiwo negi ne tich mane ok otim kata limbe mar tiegruok mane ok otim kumoro. Rem ni kanye kaka ting' mag MCS e rango ni adieri lweny mar mibadhi ni odok piny kata otieke. Cleophas, adwa wacho ni lweny mar mibadhi en lweny ma iye tek. Otwere, in fact, mibadhi counties counties or even the government marwani wahingo kata deal kod drug lords maloka. En syndicate maduong' ahinya. Then got a lot of issues. Wanyalo ng'iye failures mawa maybe kaka MCS mabende nitiere a lot of nitiere issues mang'eny ahinya kwadwa ng'iye kaka MCS and capacity marwa kaka MCS to do our work. Kiduogo ng'iye maybe at the executive level because nitiere gik moko ma systematic or ing'eyo ni gisani nyo yierwa tiyiero wagane samwa chung kwa campaign tiwacho ni japiny na wadhi timo ma gima sama wacho mano an gag hopes ni sama wadhi rado governor madhi rado wen governor mabro winja an gag hopes ni sama wadhi chako loso kata obed budget obed ang'o en gik moko mabro beti to paro mar japiny cha idhi kawo. The moment mamano is not followed to gik moko koro kethre ing'eni kuma waduto te kae tich ma wan go maduong' en oversight. To samang ndaro kethre kata losre marach kata bridge moro muoch kata japiny wuotho kama onge ndara ng'amigo no koko en MCA ni ndara nto rach nadi. So chopo kama misplaced roles uketo MCS to be vulnerable. Chuna ni mondo koro nyaka ng'wen keche ibro yudo ka officers jomo kwa onge gi emergency mar loso ndara bro chuna na ng'adhi ir governor yie ikonya sama dhi ka dhi kwecho tane police manode go bene ng'iyo governor ni uncompromised already japiny wacho ne waore diti gi governor ne bende chik wacho node go bene ng'iye matiende ni in one way or the other odego binana wuon gi an gi yo moro madanda konyo go japiny ma kocho nan nyaka dhi agomba ka governor. So that is one point mamiyo assembly wabedo weak. Take on kecho me teach. You see now nitiera a debate moro mosega bedo ke wacho kae pile ne bende MCA donge tije en oversight ang'o momiyo gidwaro pesa mar development. MP tije en oversight ang'o momiyo en gi CDF. Senator tije en oversight ang'o momiyo gidwaro pesa sani mar oversight. So nitiere gima gini relate to nitiere manyalo koro konyo makata kadhir governor to the moment ma pod gimoro amora ni lwet governor ma governor ma timo everything nyaka obed compromised. Two, ing'eyo mata en the naked truth mabese chimoko kwa wachi kibiro kuomwa Korea assembly ka wan jogo mani assembly ang'o mwadwaro japiny nyo yiera ang'o madwaro nitie jomo biro loso pesa mamane gima nyo kelo gi assembly gibro timo gimoro amora ma dege tim tek nano gi yude gimoro ma gidhi go dala gin investors by being in that assembly. To nitiere jomoko bende mwayiero manikech an ang'eyo sama bet ang'e gomba ka gimine kendo ichiro kanya betie kila siku wan kod gi kae an machiegni ahinya kod mama omeyo population ni nyono koda to pesa be an go tiro manyalo yudo go pesa banyo yiera but the truth en niya aonge the capacity mar timo oversight TJMC opogre gi tij councillor was not a legislator. So sama ikelo ng'ato maseche moko kiwinjo kichako goyo mbaka mar accounts mag books of accounts and how to follow ng'en ng'ama oversight ga en the people ma directly responsible to me gin ga ji adek. Governor chano yierwa kod ang'iye somebody may subject to my vetting in the assembly enega CEC to kod chief officer. Qualifications mag jogi gin ang'o? These are graduates, professionals in the field magin tie.
luonga kaya, luonga adwa penji penjo kawuono, to penjo mapenjo, you are more qualified than me. A field me neno ka penji penjo brings level moro ma undermining dhano en dhano. Sama wago mbaka ta yudo kasa jimoko gimitemo penja ni aonge grasp moromo. I'll tell you what I want because I know Kenya the beyond giving you like now you want to audit 8 billion. Look at Nairobi. Nairobi ni pesa di. Ina medo chair budget ni. Ini budget committee ni or ini public accounts committee. Idwa ngiyo gigi. So the bottom line in here, are we having jogo manyalo follow these things to the latter? Do they have the competencies enough? Nyalo bedo ni mibadhi biro nikech ok omiu teko mar timo tije mag oversight mapiyo mondo mi anga dhia ni wech matum nyaoke. Yes, mano mokuongo. Ay mar ariyo seche moko nikech watemo ng'iyo the generally gik madimi mibadhi gi kwam kuomwa. So we